Ote maglit kod kuyo pod medo muolo nyakoram Gajwang kotenre kod tho karanindo mara jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno mowito ngimane apoyo odiochiengni makawuono nyakoram Gajwang tarik mar 7 dwe mar 9 2025 Uganda kaunti ya Migori nitie kod kuyo kachiel kod piny Kenya mangima kago jargono mabende ja siasa mantiere kod chia Miller kotenre gi kaka jotelo osebedo kamolo kendo chiwo otegi mag kuyo nyakoram Gajwang kabende warango machiegni ahinya kaka osetimo wuodhe mag siasa pane nobedo jaod bura mokwongo gana achiel 988 kaito bang'e nobedo jatend migawo no mar wechego mag kembe kachiel gi wechego mag wuoth duto waikoni e yo makare ahinya Nyakoram Gajwang kabende waparo go jatelo no manotelo e yo makare ahinya mabende nowito ngimane aipoya odiochiengni makawuono wakodwa mbaka nyalo oro otego makuyo ne familia kachiel kod anyuola nyaka jogo mabende ya kaunti wa Migori namba enaria deka uchiel nono kabiwantie live kache Facebook Ramogi TV ke River Escachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wacha oge mago mwami opek Koro Dalmas nokalo bedo jamuko mobedo japet mobedo jadetho mobedo jabura ma ok jangu nyawach kendo ma jachiwo late okwako gwenge magrongwe kaunti ma Migori kod pacho kamangima kaluwore gi tho mar mane en jaod bura Marongo Dalmas Otieno. Yule mtu ako na makosa kama huyo wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni tutalete. Apisa moro mar okwach kicho make kaitudo kod ketho mar gori sasi kendo nego jobodaboda mokariye ng'ama kongeni Thika. Higni adek bang' telo mare bende jatend piny Kenya William Ruto sego kang' e chopo singo mage. Machiegni Nyakoram Gajwang wantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia. Oganda Jorongo e kaunti ya Migori kod Kenya mangima ywago jaod bura machon Marongo mosenindo Dalmas Otieno ma ong'elo rengo kawuono. Anyuola ma Dalmas oyango ni jatelo no yudi e ode mar nindo kod jatij ot kao koyue gino manochuno gi luongo jochiw thieth ma oyango ni chunye no osechot. Jafo mara Cynthia Onyango no chopo li olosona report no e machal kod mae. Dalmas Otieno Anyango nying ma okwe Kar sa 10:01 mar odhiambo ringre jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno Anyango ochwale kar kano ringre malie boma ma Nairobi ka ikowe kod obila anyuola jotelo kod osiepe. Bang' thuolo machuok ringre mosenindo Dalmas ogole nyamburko kendo ochwal nyaka e ot mar rito ringre ka jogo ma ochopo li chiwo sir ne anyuola mare. Kaluwore kod wuode Fred Otieno, wuon mare osebedo kod ngima makare mak mana ni kano ochopo kar saa 4 mar okinyi jochiw thieth oyango ni chuny jatelo no osechot bang' yude ka ok oyue e kare mar nindo. To noyudo wach ni jaduong' pok nolor piny okawo breakfast mare. Koro kano or ng'at mondo dhi ong'iye to wacho ni nokone ko respond. Koro nochune ma ogochno wadwa machiel modak machiegni kod gi Kaldak Valley Arcade iluongo ni Kevin. Koro ka Kevin nochopo to giwadwa machielo iluongo ni Lucas to giyudo ka onge gi pulse. Ema koro giwacho ni kare giluongo ambulance mondo ng'iyane wachne no. Ema ka jo ambulance biro to giwacho ni Nyasaye noseome. Giwacho ni margi kaka nyuola en poyo ngimane ma osedago e piny ka e kinde manyopo ngima. Tarik 19 no celebrate birthday mare ma notegno kabisa ma be nonyiero mo kombaka maber to kare Nyasaye nong'e ni koro gonwa oriti nokwang'eyo to wadok ni Nyasaye kamano kuom higni momiye manomiye piny ka higni 80 kiji matin ma sani nyalo chopo kanyo ero. Mosenindo Dalmas Otieno ywag kod jotelo mathothgi opuoye kuom chia mare mar telo kod dongruok. An daher mana ni oganda duto te mondo oikre mondo wabi wakod Dalmas maber, warit kwe, wamed hera kaka jo Migori County. Jaduong' Dalmas ne ng'ama riek
Nyasaye nogwedhe gi rieko mar piny, gi rieko mar obwongo. Mana mos ne anyuola te, ne jo Migori, Jorongo, Jokangeso. Sani program koko chakore sani endi mar neno kaka ibiro kete kuma wabo kowe dala. Tadwa mana kwayo ni mondo mi wachungi jo familia mag Dalmas. Katolal kamano puonj mopuonjo ndalo mane ni okenge mopogore mag telo obedi rapar mar ng'ama ne en higni 80 modago e ngima waka kendo kel konyruok ne tieng' mabiro biro bang'e. Kuyo makende bende ochwal kod jodak makangeso e kar chung od bura marongo e kaunti ma Migori ewi tho mar Dalmas ka oganda oyuoro e dalane mar kuyo kanyakla kod familia mare. Wawito wuoi! Ya Jorongo! Jowi! Ni ng'ata ma jatich sirikal ong'eyo ni Dalmas ema nomedo higa mondo from 55 to 60 years. Mar ariyo Dalmas ne en ng'ama ohero kwe. Kwene no oketo gweng' te mangima plus nyaka Migori kaka ente. The entire rungu momiyo gik moko ne timo. Dalmas kane wuoyo ka ji nitie kamoro amora ma entiere to ji ne winjo gima owachogo nikech ne en gi wisdom. Kendo Dalmas ne ok nyal donjo ka ma ok ong'eyo ni to e miechwa gi wachal nade. Nyaka nong'i ni to wachal nade to nyithindo chal nade to gidhi sikul koso moroko. Ringre Dalmas Otieno igeno mar chwale pare makangeso e chenro mag ik kagie sani. Chenro dhi nyime mar chope e kar yweyo mare mogik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jad burano machon Marongo Mosendo Dalmas Otieno iparo kod okenge mane ogoye telo kod ngimane kanyakla. Dalmas ma ong'elo rengo ka jahigni 80 iparo kuom lemo mag siasa kod telo mane omako kanyakla kod dongruok mamoko. Siganda chalo nade? Winje siganane. Dalmas Otieno Anyango, nying ma ok wendo e it jo Kenya to ahinya ne oganda Luo. Sigand Dalmas chakore gi anyuol mare tarik 19 dwe mar Ang'wen higa 1945 e gweng' Makangeso mantie Rongo e kaunti ma Migori. Dalmas ne osomo e skul sekondar ma St Joseph Rapogi kaeto dhi e mbalariany ma Makerere piny Uganda kama ne ochuone kondo mar lony mar weche tiyo makare gi omenda e higa 1971. Kapok ne ochako tich e lemo mag siasa, Dalmas ne obedo sekta mag bengi kod weche omenda kama ne otelo ne bengi mar KCB to kod bedo jakeno Martin Mbareny ma Kenyatta e kind ting' mamoko. Wuodhe mar siasa ne ochakore e higa mar 1988 mane oyiere kaka ja od bura Marongo gi otiko maduong' bura mar Kanu. Ne odhi nyime gi mako leo madito mag telo e kinde no ma oriwo bedo jatend migawo kaka mano mar kembe kod migawo mar wuoth. E sirikal mar Barua Bar kind higa 2008 nyaka 2013 ne owale kaka jatend migawo mar jotije sirikal kama ne ochwale okenge mag timo lokruok e sekta mar jotije mag sirikal. E higa mar 2014 ne osidho kweth mar siasa manotisi ni Kalausi mane neno kaka mano mane kelo duol manyien mar siasa e Nyanza ma Milambo mane opogore kod mbi mar ODM. Kata obedo ni ok noyiere kendo e kombe mag siasa, chung' mare motegno ewi dwar lokruok mar siasa ne okete opara manyime kaka jasiasa mantie kod chia. Asebed minister higni 15 e sirikal. Asebedo mjumbe higni 20 gi dire. Koro kom mane madanga chaka manyo. Odong' mana kom mar president gi kom mar governor. Bang'e bende ne oduogo bedo jalup jakom duol machano sar mag jotije sirikal SRC nyaka higa 2022. E yiero mag 2022 bende ne onyiso dwaro mar laro kom gavana ma kaunti ma Migori. Leo makata kamano ne oduogo lo kod gavana masani Dr. Ochila Yako. Kara ilakani malo kacha to tieno ni piny ka to kinya pima lwete bit tabiro rangi takawi taduoki skul tapenji tapuonji tich tachulo fees kenda manyaka ilok kiti. An ng'ama osebedo siasa higni 30 gi wiye. Moko naloyo to moko bende noloya. Siasa en ni raia nena ng'ukuomi. Inyal yombi to raia pod dag ni pod wan gi geno ni wadwani timnwa gima kama. To pod ibeda siasa. To koyombi kato raia bende wacho ni in koro ndalo ni orumo koro dogi ywe. Bendi yweyo.
Jotelo ma pacho ka omedo paro Dalmas e yore mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto paro Dalmas kaka jatelo ma nitiere kod lek makare ne oganda. Ruto wacho ni tho mar Dalmas oweyo Kenya gi fuok maduong'. Gavana Migori Ochila Yako bende oywago Dalmas ka wacho ni tho mare ma obiro apoya okelo lal maduong' ne oganda kaluwore gi chiwruok mare e weche mag dongruok. Ote ma kamano bende ema oor gi Governors Professor Anyang' Nyong'o ma Kisumu kod Gladys Wanga ma Homa Bay to kod Speaker mar Bura mamalo Moses Wetangula. Osanyane familia kod anyuola kachiel gi oganda go e kar chung'o bura marongo gi kaunti ya Migori kachiel gi jo-Kenya duto. Nyasaye omedo yo familia mare. Duol marango weche mag jofwambo e pacho ka MCK koro siemo ute fwambo mondo mi ochiwe thuolo makare mar tich ne jatend riwruok kinde Faith Odhiambo. Ma en tok yiero mare kaka jalup jatend aput ma koro winjore ta chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Ute fwambo moko yangore ni ndiko weche makwedo ting'no ma omi Faith Odhiambo. Efinyakidi tiere kod ler. Ei ote mane ogo chapa tarik 26 dwe mar aboro higani, jatend piny William Ruto nogwelo jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalup jatend aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok kod familia mag jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo machakre higa 2017. Kata kamano, weche osewachore wi gwelo mar Faith Odhiambo ne lemo makamano. Ei ote margi ne ute fwambo, duol marango weche jofwambo pacho ka Media Council of Kenya odok ne Faith ka giwacho ni nitie ute fwambo moko ma oyiero mar duanyo kendo mieno chilo nying Faith Odhiambo kuom yie gwelo ma jatend piny. Kaluwore gi MCK, nitie apisas mag LSK ma bende tiyo e bede migepe sirikal mopogore opogore kaka bad migao mar doho, apis jomin buche, apis aton jener kod duol marango ywak mag jofwambo. Gwelo mag apisas go itimo gi sirikal onogo kendo dwaro ni Faith otamre gwelo mar tiyo apudno. Nyiso ni apisas go bende owinjore ogwetao gino ma ok chiw ranyisi madwaro dhi nyime e yor dongruok. MCK bende omedo ni ute fwambo ni kod ting' mar keto sirikal tesre. To kata kamano, duwo nying Faith Odhiambo kapok ochako tich manyocha omiye ok en mana njao nyinge kende. Bende okelo penjo mathoth ni dibed ni timo kamano gi paro maricho mar ni mana achiel kuom yore mag rocho nyalo mar ute fwambo chung' kar kendgi. E kinde manochamo muma tich ang'wen juma mokalo machako tich ayanga, Faith Odhiambo nochiwo ler ni ong'eyo ni weche osebedo ka wachore wi gwelo mare. Kata kamano, tim mar kelo hinyruok kod tho ne oganda e kinde ng'anyo nyaka rum pacho ka mar ni ting' mare en tiyo ne oganda jo Kenya e yo makamano. Bende nomedo ni okang' manokawo matimo tijno ok en mathoth ji oyie godo. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. Magetimore ka koro oganda jo Kenya rito neno kaka pudno mar ji 18 biro tayo chenro no ahinya to kaluwore ni negi singo matime e yor ler. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jumane Nyakorom Gajwang' jatend piny Kenya William Ruto nyono higni 3 ya PC nyaka ne okaw telo kowuok kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ruto ne oteno mise mag campaign mage ewi dongruok mar ngima jogo mayuto gi ni piny, bero ngima ero chumi, siro joma yuto gi ni piny kod kelo lokruok bura. Higni 3 sani gin ang'o gini mosetimo kare to mage ma oserem chopo kare to tende chalo nade? Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa kaka sirikand Kenya Kwanza osebedo kadha cha yorego mag telo. Apaya mochomo kar jot mar jatend piny ne ok en wuoth mayot kamano e kendo ne opong' kod kothe mag okuro. E kata kamano William Ruto makineno ne en jalup jatend piny ne obano bad sati e kendo tayo kampen mage bwo riwruok mar Kenya Kwanza mane odunyore kod kweth mag Azimio mane ochiek njugu kaluwore kod sir mane oyudo kuom piny owacho e kindeno. Ruto ne ousore bwo mise mongirore mar Hasla mane ji mathoth oyiego ni ne biro resogi e lwet ongoke madongo mag siasa kata dynasty. Ruto ne ochiwo geno mag tije ngima mofuong'ore kod lweny mar bero chumi. Ruto ing'eni nodonjo sirikal kaka ng'ama iluongo ni ok ne en dynasty. Ne en alana, ne en ng'ama koka chako. Wiliet go duto William Ruto ne oyombo kod atamalo 50.49 e kendo kwepo dok nuoyo yiero e kendo loch mare ne oyie lwedo kod ng'eto mar doho maduong'. Mogik pachoka
Ruto ne ochako ketayang dwache mane geto duoko chien pek mar ngima wi ndalo 100 mokwongo ichuogo tije ne rowere bwo hola mar Hustler Fund duoko chien bech mauta kod nengo chiemo. Ruto bende ne oriedo bero lwasi mar pur kod pith kaka yoro nyayo chiemo pachoka dongo mar uchumi nyadiriyo mar kama ne oyude. Kata kamano chal mar chopo kare wechegi jopiny orwako mopogore opogore. Pandana yudo Hustler Fund. Ayude yo makare, anyalo loso kode gige na achiel ariyo adek. To an akwayo jatend piny ka nitiere kako nyalo fight for corruption mondo Kenya odhi mbele. Sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka chamo nyadhi wi pesa mar jolohelini matindo kaka Hustler Fund medo thuolo mag tije ne joma tindo kokalo mbui medo kothe mag pur e kinde mamoko. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring. Jalony Chachil Sao kenie kod paro mane. En project manyalo wacho ni okonyo jok matindo. Ibed ni in ng'at ma uso mana bando, ibed ni in ng'at ma uso alot, ibed ni in ng'at ma uso kata mana gik moro mana matindo tindo. Tiyudo kama inyayudo pesa manyalo konyi mabedo capital matin. Sirkal mar Ruto bende osedore matek ewi keto tim mise machoko omenda mar pesa mar gero ut manegigo yweyo masani ochuogo thuolo mag tije ne funde jolwedo johala kod jogo ma uso gige gedo. Kata kamano jotije ma ing'ondo pesa gi to pod oywagore nyaka sani. House levy ng'ado pesa mang'eny ahinya. Ka Ruto nobiro to ma challenge manokawo kata nobedo ni ji nok dwa to nokawe ni gini magi ma muhimu magi ma piny bro bedo maber na piny ji naneno ni ne en wich teko lakini king'iyo ute sani gero kuonde ka kuonde idhi e taonde ka taonde ute igero. Kar chugo chike minyal choko dosuru mar tego chumi pachoka masiro dwach piny kod kaka itae. Sirkal mar Kenya Kwanza ne oromo gi wi pi ka odure kama ne ojende mag jenzi ne okwedo weche mag paro mag chik mane geto yore mag choko suru kendo ma ne okelo ng'anyo mapek pachoka. Maaskari walitumia nguvu nyingi ile yenye hata ukijaribu hata kuangalia hadi unamwona mtu mwingine anapiga mtu risasi na ni binadamu kama yeye. It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Bang Gen Z protest no nitie gik maber mosetimore. Nitie gik maber mosetimore nikech embe noduogo miyo odok chien ong'iyo ni piny telo ne nyaki manji. Ingeni wach mar Gen Z en complicated. En wach mokyot. Tiende otudore kendo gajore mapek nikech nitiere gik mane dwa time iye mang'eny. To ji nokong'eyo ni to ng'ani kodonjo ka to odhi ketho tudruok gi kuonde mane wayude pes, kuonde mane misingi manoketi, kuonde ma joma dongo ne yude ang'owa. Ewi biro kanyakla mar kweth ariyo mane nenre ka guok gi rombo weche mag siasa kendo bedo kod sirkal mar manywanda mar broad-based kama ogai mar ODM Raila Odinga kod William Ruto sani odok osiepe pata gi dhot. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Okinyal beda ni koro in koro mayo midhiye to mae gimidwa timo nyaki manji kendo ntiere nyaki ibed piny tipim ni ere jok manyalo konya rito piny. Ting'eni bang' ka nosayudo mano emomiyo koro yudo ka piny oriwore kendo piny ochung'. Kaka yoro temo keto e tim mise mag weche mag thieth manyasani okumba mar thieth manyien mar SHA ma owuok e mano mar NHIF. Ruto liet nego ewi mibadhi kod kaka achiedh nade okwako laino. SHA giri pesi ng'adowa mang'eny to kidhi korka thieth koni yudo ka nitie osiptende moko ma pod ok accept SHA no ero. Yudo ka idhi e osiptal maybe ichulo ni mana kitanda kende to yath dhi chuno ni idogi ang'owa idogi ofukuni. Koro reko yo ka ker nyalo timo gimoro about SHA nikech nitie joma yutogi ni piny koro kata kwadok kadala kochacha kata Nairobi kae. SHA hii ukijaribu kuangalia haitumiki
aswa kwa private. So hiyo ndio tulikuwa tunaona at least kama angesukuma hiyo miradi NHIF ama SHA itumike kwa hizi hospitali ya private. Tubende Kenya Kwanza osekedo kod mibadhi makare pachuka. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So we are going to arrest them. Yes. But lobbying is a different thing from extortion. From extortion. Kedo kod mibadhi mano gini en tich mokiyot. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua omako chung' riwruok mar joket sirkal Tesri biro keto winjruok mar yango ni to en ng'a madhi fwadho bandera margi e yiero mag 2027. Gachagua wacho ni giikore maneno ni giwuothe tich achiel ma onge keto nyao. Holoso kano ochopo lamo e kanisa moro e gweng' ma Kipiriri mantie Nyandarua. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Si ndio? Candidate mo? Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala. Kijana shupafu ananisaidia sana na ni kijana mzuri. Lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat. Na wanapanga kazi nzuri sana. Na tuko na imani na vijana, majenzi na millennial. Lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumenta house. Iko namna hiyo. Na huyu Dr. Kitui is experienced internationally na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Pinje mag Afrika kod chula mag Karibia medo sundo dwaro mar chudo kod ratiro kaluwore gi midhiero ma osetimne alwora kod kethruok mar lwasi. Ero malalruok mar pinje Afrika ewi lokruok mar lwasi madhi nyime boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia jotelo sundo mondo mi thuolo gi ratiro obedie chenro mag kedo gi lokruok chal kod lwasi. IMF's common framework must be reformed to deliver real relief, not merely more processes. As it is now, it is an engagement of a never-ending process network that by the time it comes to fruition, most countries will have already undergone significant distress. Geography may have placed us apart, but history has bound us together. Let us free ourselves from the language of charity, of recovery, of being called developing. Let us instead rise into something new and ours, where the waters that once divide us now unite us in dignity and prosperity. This summit is a watershed moment and should be a turning point towards our collective aspiration. The African Union stands proudly and firmly with our Caribbean brothers and sisters in every step towards reparatory justice and true liberation. There is undeniable potential in the growing partnership between Africa and CARICOM. Further solidifying this partnership would stand as a testament to the enormous benefits of South-South cooperation, which has become an urgent necessity given the rapid changes in the international order.
Apisa moro mar okwach kich omaki e boma ma Thika bang' goyo risasi kendo nego joriemb bodaboda moko ariyo. Desendo obila mamako ngeni bang' masira mar apaya manyo ojuko nyamburko mare gi apiko. Joneno wacho ni apisano mayango ni ne omer e sach masirano ne obawo risasi kendo nego jo bodaboda go ma johigni 38 gi 39. Bang'e jopiny ne owang'o nyamburko mare. Tendo obila ma Thika oyango masirano kendo yango ni nonro dhi nyime. Pikipiki yake akaiangusha. Sisi hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hii kitu nasema, yule mtu ako na makosa. Kama ni huyo wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko. Daika en prario kod habit Nyakorom Gajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Wakawo yo mokwongo e chenro makamae, kama bende wakawo moko kuom ote kama oting'o mano mar obila Shemo Tho wacho ni otimo mos ahinya ne familia mar Honorable Dalmas. Wacho ni neno osiep wuon gi Stephen Otho kendo ne gigoyo go siasa kanyakla kod mosendo Honorable Watch Kanindo. Kata wacho no mor ahinya kod telo makare mar William Ruto. Wacho ni Ruto Nyasaye moro osekonyo uchumi, oseloso yore, udi bende bechgi oloso kendo miyo ganda kuonde ma jotero kama na enyo bila shem. Honorable John Kwanya wacho notiyo mos ahinya ne tho mokawo Dalmas Otieno. Wacho ni luonge ni Ongo Wang'eriek wuod Bade Boyo Mos mang'eny wuod Anyango mano ote mare kanyo. Neno bende ote more gi Kachanda Robinson entiere kodwa e chendo go mos ne lal mar jatelono, ka bende machielo gin kanyo gi lal mar familia mar jokaw kwe kuom tho mar wuod gi Richard Isaya. Mos ahinya un bende. Kauli Bernard kan tiere county ma Migori wacho kanyo ni gin ka county ya Migori gomos kuom tho mar Dalmas Otieno. Nyasaye oket chunye kamokwe. Rokamano ahinya kauli Bernard mano kanyo sergeant ma county ma Migori. Stephen Okelo bende wacho kacha ni entiere Kiamunyi Nakuru. Wacho ni familia mar Honorable Dalmas Otieno okawo mos mage ahinya kaluwore kod nindo ma jatelono. Eno bende ote mar Lawi Jaoko mane jatatije mar Lawi Jaoko Foundation. Wacho ni entie nyatike kaunti ya Migori oywago Dalmas kaka jatelo mane oketo maino e dongruok maloko ngima oganda jo Kenya, kendo wacho ni Nyasaye mondo oket chunye kama kare. Kaeto bende aneno kanyo Jayalo Felix Ondeng wacho kanyo ni en gi Mother Beatrice gintiere kodwa chendo. George Benja wuod Kaduogo wacho kanyo ni entie Kanyamkago mos makende. Wacho ni ne anyuola ma the late Honorable Dalmas Anyango. Tena gikuyo sana kaka jo Migori giyudo jatelo malicha ahinya, jatelo mane deo oganda. Bende aneno kanyo timaro Opija Jachuma. Opija wacho kacha ni entiere Nyamasaria gimin ode. Kaeto wacho kanyo ni ogoyo mos makere ne jorongo kuom mwito jatelo malich kamana. Eno bende Dominic Omolo Achacha wacho ni nitie kwa Bwayo tiyo mos ne Migori County as a whole kuom tho mar thuon mar Dalmas Otieno. Kaeto Nicholas Odongo bende wacho kanyo ni koro ngima dhia mbele. Mos ahinya kuom tho mar jatelo. Kotho Mulo wacho kanyo ni entie Ogango. Kaeto Anyango Makopio bende wacho kanyo ni ogoyo mos ne jorongo kuom mwito jatelo mheshimiwa Honorable Dalmas Otieno. Nyakorom Gajwang' yo matin chenro en oimore ote mago mag kuyo medo chopo kotenre kod lal kata nindo mar jatelo no mane en jaod bura machon Marongo. Ne en jatelo mano otiye migepe mopogore koro kata migawo no mane ng'iyo go weche go mag kembe kata industrialization kaachiel kod mago mag wuodhe kod apini. Nyakorom Gajwang' en nindo mabende no timore apoya miyo ganda bedo kod boko dhiao makawuono. Kata kamano wadugo gimo thoth chenro ni maro imore kikidhi mabor.
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Apenje gimoro. Enango? Penja. Bende in imor gi tim arusni? Inspector winja, nyathi gi maparino ohera gi chunye te. To joko machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin gi. To ene mano miyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te, an gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata no odiochieng' no chopi. Moyie yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jodolo ma Kisumu okwayo sirikal mondo mi oriwre mapiyo e chwalo omenda ne skunde. Kane oloso Kisumu, Archbishop Winnie Owiti wacho ni deko mar omenda mag skul hinyo skunde mathoth e thur kae. Pesa ni idware kabisa e tam mar adek ni nikech skunde te ikore ne nyithindo kuom weche mag penj. Kendo penj mang'eny iloso kod pesa. Sikunde mang'eny oseyaw to jonyuol e kinde makama jonyuol ni kod chandruok kabisa nikech nyithindo idwa riembi to pesa be mane sirikal osingore ni biro miyo sikunde bende onge. Jotendwa duto nyaka MPs nyaka neni pesa monego bed ni dhi e skunde odhi. Emomiyo wawacho ni waduto wachieuru, wagouru koko nyaka sirikal winji ni gimotimo ok owinjore. Pesa ni nyaka dhi nikech opuonje ywak. To ka japuonj bende omi tich matek ni ok onyal riembo nyathi, to budget bende omiyego maduong' ka, japuonj ok nyal timo miracle moyud pesa e yo machielo. Parents bende iwacho ni kik ochul gimoro, to pesa to sirikal nigo mokawo kuom raia e yor osuru, to pesa ni kaka itiyo kode ok ochomo kuro. Jothurwa uwuoguru oko, kik wawuondre ni gik moko beyo te.
Sikunde mag junior secondary maromo 17 kaunti ya Migori ma onge kod laboratory ma bende dwarore ne jopuonjre matimo somo mag science de yudo gi somo ma itiyo godo e laboratory kawuok kuom bad migawo mar somo mong'ere kaka School Equipment Production. Jojuma nilere kwa kaunti ma Migori. E kinde ma ikete tim live mar somo mag competency based curriculum kata CBC e skunde mag junior secondary pacho kae, thothgi pod yudo pek e chiwo puonj makare ne jopuonjre nikech onge mag gige somo opogore ma oting'o laboratory madwarore e somo kaka mago mag science kod mamoko. Moko kuom skundego mag junior secondary osebedo mana ka dhi skundego mag secondary mantie machiegni kodgi kama giyude laboratory ma ginyalo tiyo godo e tiego jopuonjre. Help us fund more on this program of ECBC so that we are able to meet the set goals for these learners. E okang' mar somo kuom skundego mag junior secondary maonge laboratory, bad migawono mar somo mar piny owacho maong'ere kaka School Equipment Production mayudore e migawo mar somo e pacho kae chiwo gige somo itiyogo e laboratory e moko kuom sikunde e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Naona wazazi wamekuwa wakishughulika huku na huku kwa ajili ya wanafunzi, lakini kwa sababu ya huu mradi tunashukuru kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda kusaidika maana umekuja karibu. This is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education to improve their innovation and creativity. Chenro ni motis kaka mobile laboratory chiwo thuolo ne skunde mapok ogero laboratory mondo dhi nyime kod chiwo puonj makare ne somogo ma onego time laboratory. Gloria Nanjala matiyo kod bad migawoni mar piny owacho monge kaka School Equipment Production wach ni gigeto sikunde 17 ma oting'o mano maranjego e kaunti ma Migori mangima e bwo chenro ni motisi kaka mobile laboratory. We are trying to come up with a solution to schools that are not able to build an inbuilt laboratory. So our mobile laboratory has 4 caster wheels that is able to work for more ease of mobility. The kit that we have gotten here today is going to help us equip and enrich our learners with the STEM related pathways and tracks. Jopuonje skunde mag junior secondary wach ni pod gintie kod pek nikech nok mar gige somo opogore to ahinya laboratory. We still need one more class. The school has also very poor ablution areas, those 4-door pit latrines. It's also very pathetic. George Juma, Ramogi TV, Migori. En fungruok ne jodak moheo mier 400 e chula Mandeda mayudre kar chung'od bura mabondo mosebede mudho kuom higni bura bang' mbetre mar piny France komakre kod Tent County ma Siaya chako chenro mar chwalo negi teko stima mar sola gino makoro oseyawo chenro mag ohala kod bero lupo e nam Lolwe. E kinde limbe manotele kod jambetre mar France e pacho ka Arnaud Suket kod Senator ma Siaya Oburu Oginga. Piny France olero ikruok margi mar medo siro jodak makono anyate yorego mag yudo teko mar stima. Chenro makamano mitimo kuonde opogore e pacho kae osemunyo omenda mar moheo siling bilion 2. Jodak mayudre chulano bende onyiso mor kagiwacho ni teko stima no dhi medo konyogi e bero handgi. En project maloko ngima nikech jolupo gin joma nigi chandruok moloyo korka rech ung'eni en gima koki iloso odiochieng'no kata koki use to en gima nyalo kethre. Koro chuni ni ka ineno ka koro sa dhi kodi marach koro iuse bei mapiny nikech ineno ka idhi lal. To ka okel sitima ma the beach management unit ong'iewo refrigeration to koro jopiny nyalo yudo kaka gikano rech. Leo tumefurahi kwa kufungulia miradi hii, ni muhimu sana, imeleta stima kwa wananchi pale kisiwa cha Ndeta. Maendeleo ni muhimu, kila mtu ana haki zake. Kamano jo French government kuom tich magitiyo ni nikech okelo lokruok e ngima mag jowa Mandenda, to ka okiwe kamano ing'en wan kata kod yore mabiro Ndenda kata mana yore mane inam gigi biro konyowa kodo kata wanyalo tiyo kode korka chajo teini mwadhige nam, batteries mag teini mwadhige nam, watiyo kode e fridge o school bo konyowa go hospital. Koro wacho ni biro mar Nivea konyowa.
Kwandeda wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama riwruok ma ok mar piny owacho makedo ne alwora kod KOP maler alwora ma Nam Lolwe dhi nyime gi chenro mag KOP maler mageto dho wedhe kaunti ma Homa Bay kaka yor thiro tuoche mikelo gi pi mochido kod duoko chien monj mag le mag pi. Ali Abich ne gilero koya kaunti ma Homa Bay. Jogo modak machiegni kod dho wedhe molworo Nam Lolwe thoro bedo gi pek mar yudo pige maler ma ginyalo tiyogo e utegi ka thothgi osebedo ka tiyo kod pige mag tuomo e nam kendo ma keto ngimagi andaki mar gamo tuoche mikelo kod pige mochido. Dho wath ma Lwanda e kanchur bura ma Suba North en achiel kuom dho wedhe molworo Nam Lolwe ma jopiny osebedo ka tiyo gi pige mochido mag tuomo e nam ka bende gibedo kod luoro mar monj minyalo timnegi kod le modak e pi moting'o nyang' kod repe. Pek ma kamano ema koro omiyo riwruok makelo ne alwora kod keyo pi maler ne jopiny ma ong'ere Wabul dhi nyime gi chenro mar keyo pi maler ne jopiny mageto dho wedhe mopogore manitie kaunti ma Homa Bay mar geng'o tuoche minyalo kel kod pige mochido. All the pollution that all ended up in the lake. When you look at the farmland, everything is in, people use phosphates, they use a lot of fertilizer. It's all ending up in the lake. So when even you look at in front of the lake, it's all one big green algae. And actually this is the cause of diseases, which is like 80% of the diseases. There's so much happening right now, and people are not able to differentiate climate and weather. Nyaka ne riwruok ma kamano ket pi maler ne jopiny e dho wath ma Lwanda, jopiny modak e alworano wacho ni gin kod fung'ruok maduong' kendo kata monj mag repe mane thoro mondo jopiny ka gidhi tuomo pi e nam bende sani koro odok chien. Ji madonjo e nam onge mondo mi otuom pi molil cha, koro sani watiyo gi pi maler. Tuoche kaka diep orumo, tuoche machalo kaka typhoid gini macha hinyowa sani odok chien. Koro miyo wanyalo kwayo jo Homa Bay County mondo mi omedgi support moro mondo mi wachak wayude kuonde moko monyalo luoke, kuonde moko ma dhok bende nyalo modhe. Digno ma ichungo yor lony manyasani ka osegol e Nam Lolwe, jopiny alworano bende sani koro tiyo gi yore mopogore e mieregi kendo osekelo lokruok e ngimagi. Koro sani wayudo pi maler mageng'o tuoche mang'eny kaka kolera, tinde onge mang'eny Lwanda kae. Koro wakwayo ni mondo gimedo kelonwa tanks, nikech seche moko pi korumo to ji bedo gi shida. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En thuolo machielo Nyakorom Gajwang' mwaka oyueyo e chenro ni mar oimore anno ka aini owuor kantiere Nyalenda Kisumu County. Wacho ka ne tho Madalmas jakangeso no obuoge ahinya Nyasaye mondo bed negi jahocho makende. Wacho ni familia Nyasaye mondo migi hocho. Eno bende Philip Omondi Kanti County ya Migori wacho ni familia mar Honorable Masara MP Suna West Gomos ne family Madalmas Otieno kuom wito ngimane Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. Mano kanyen utemo ya kuom familia mar Honorable Masara mano mar Suna West MP Pinda Masara. Nyakorom Gajwang' beno kanyo chieng'o mwa mar Kisumu wacho ni bende hentie kod wagi Pastor Salmon kaito wacho kanyo ni gichwalo duondgi mondo sirikal ore pesa mar capitation ne skunde mapiyo ahinya kaka nyalore. Eno bende ote mar Bishop Elijah Otieno Kwanya wacho ni otiyo mos ahinya kuom tho Madalmas Otieno Anyango. Wacho ni en jatelo mariek ahinya ng'ama okonyo ji gero kanisni mathoth kendo wacho ni onind gi kwe Nyasaye mondo mi oket chunye kama kare. Mano Bishop Elijah Otieno Kwanya wacho kanyo ni Nyasaye osir familia no. Honorable James Oricho wacho kanyo ni entie Kisumu kaito wacho no gomo Jorongo kod Migori County kuom wito Honorable Dalmas Anyango Otieno. Wacho ni ne en jasiasa marahuma kendo manohero dongruok e kind oganda duto te bad Nyasaye oket chunye kama kare. Bende Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho kanyo no tiyo mos makene jo Migori to molo ne onagi duto awito thuon luo kendo jatelo Manimba mos makene ne wede kod osiepe geno wani Nyasaye oket chunye kama kare. Oyo matino Nyakorom Gajwang' kwa duogo wantie kumago mag tuke kikidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Timni e nyingi matiende ni
Gima itimo ema biro loso nyingi. Ka tim ni rach to nyingi ema kethore. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance. Freshness that inspires confidence. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od jower duto te. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Maye yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa? Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' wuodh Kenya mar dhi e tuke mag pinje mangima higa 2026. Jotugo manyiri ma higene piny mar 20 osechakore ka kocha Jacqueline Juma oseluongo jotugo motelo ne tuke mag manyo tiko. Kenya biro rakore gi tim mar Ethiopia e tugo mar manyo tiko, tuke makoro biro bedo e tielo mar 2. Tielo mokwongo biro bagi e kind tarik 19 gi tarik 21 e piny mar Ethiopia, ka tielo mar 2 biro bagi pacho kae kind tarik 26 gi tarik 28 dweni. Jaloch e kind Kenya gi Ethiopia biro rakore gi jaloch e kind Tanzania gi Angola e tielo mar 3 dwe mar 2 higa manyien. Motelo ne tugo e kind piny Kenya gi Ethiopia, kocha Juma biro bago tugo mag osiep makoro biro miyo Kenya kwanyo jotugo mogik mabiro tingo nying Kenya e tukego. Under 20 yenye tulicheza na Angola, but ya Cameroon sikumekuwa nafanya exam na nimefurahi sana, and we are looking forward to win the matches na pia tufike World Cup vile under 17. Kuna ile watu wanajipush bado cause kila mtu anataka namba, kila mtu anataka baki na travel, so ni poa. Mimi nimeenjoy day 1 ya training. Actually most of them are very experienced players from all over. Even if you look at Ethiopia, some of them are even playing Sekafa right now. So we had to combine experienced players, the likes of Fasila, who are in the national team as well, Moranga, Vida, so with the under 17, so that now we can get a formidable team that can give us what we want. Joloch tuke adhula lig maduong' pacho ka Kenya Police FC duogo e pap kiny e tugo mar gi mar adek mar Group E, tuke makoro dhi nyime mag Sekafa Kagame Cup bo ma Dar es Salaam piny ma Tanzania. Jobunde ma Police biro rakore gi club mar Ethiopian Coffee FC mabende ong'ere kaka Ethiopian Banner. Police FC nitiere kod points 3 tok lo club mar Grade Courts kendo wito tugo achiel e kind club mar Singinda Black Stars mawuok e piny mar Tanzania. Kano wuok gi Ramogi TV motelo ne tukgi mogik mar Group A, Captain mar Police FC David Sheche Ochieng owacho ni pachgi duto nitiere tugo no mogik ka koro geno mar gen chope tek tielo mar quarter finals.
Super Cup tumesema si mara ya kwanza tupatana nao. This is the second time. Ile kwanza ilikuwa kwa tournament. The other one pia ni kwa tournament, but this one iko na more meaning. The last one had a lot of meaning than this one. So kileza sema tu is a good team. They're a ball playing team, possession team. They are a good team. Tuna respect hiyo. But sasa kesho pia kama tu last time lazima tuwapige. Juu pia last time tuliwapiga, this time pia tunawapiga. Michael Selelo no bedo gi piem maber kidiny mar kilomita 14 kendo bedo jaloch tok ringo kuom dakika 48 gi nyiri 43.10 piem mag Meru University Mountain Run mabene no bagi mbarany ma Meru. Shada Korir gi Josephat Tuwain no tieke thuolo mar ariyo gi adek ng'wego mano bagi mogik tok piem digni mag Mount Kenya Trial Series mosir gi board malimbe pachoka Kenya Tourism Board e bwo mabul mar Magical Kenya. Gladys Songol kachiel gi Regina Wambui maduto wuok e kaunti ma Nairobi notieke thuolo mokwongo gi mar ariyo e kidieny mar Wakini tok ringo kuom dakika 56 gi nyiri 54.11 gi dakika 57 gi nyiri 46.71 kaluwore. Jadaida Chepkemoi matimo orako mage kaunti ma Nakuru notieke thuolo no mar adek. Ushindi siku ya leo kwa ajili nimetoka mashindano wiki iliyopita, lakini nilijaribu kwangu vilivyo kujipa moyo, lakini nimefurahia kwa ajili nimeweza kushinda siku ya leo. So vile tumeanza kukimbia, challenges kwangu ilikuwa ni kupotea. Nilikuwa mbele. Watu kufika mahali unaambiwa sio hapo. Kitambo urudi watu wameenda, unafukusa tena mpaka upate. So kosi haikuwa mbaya. Kwa mgajange kanye mwatieke chendo ni Maroi More Samuel Wood Amani wacho kanyo ni entire kodwa e chendo chwalo mos kod kuyo kuom lal mar Mheshimiwa Dalmas Otieno wacho ni mano en bas baba gi the late Norman Amani Nyasaye mondo miyo meda nyuola no teko kod chir e ndalo matekne. Neno bende oti mar Kambona jangolo moja wacho ni Jomigori County Rongo Sub County gigoyo mos ahinya lit wacho ni kwa hokono. Jakogelo this wacho kanyo ni entie Paporiang kaeto wacho kanyo ni anyuola mar Dalmas Otieno otimone gi mos kod kuom lalo jatelo mariek kendo jatelo moero dongruok kod weche mag somo wacho no yue kod kwe entire kodwa kachiel gi Bari. Morizo Chieng Omondi wacho ni entire kodwa en beno dhia makawuono kaeto oyo Yunes to wacho kanyo ni Ruto okoni ok bilunga ni Sakayo kende kara wacho ni omiyo. Haya. Oyo erokamano kuom ote mari wagwero kamano. Sharon Daisy wacho kanyo ni mosa hinya ne familia mano mar Dalmas Otieno kuom lal mar jatelo no kaeto Elijah Marshall bende wacho kanyo ni entie Nyang'ila kaeto wacho ni to higni adek maruto sebede telo ni tie penje mopenjore kanyo mathoth kato Evans Okombo bende wacho kacha no tio mos ne anyuola kod osiep mag Mosendo Otieno Dalmas mad Nyasaye oketie chunye kama kare. Sidika Steve bende wacho kacha ni en bende ogoyo mos ahinya ne tho mar jatelo no kaeto aneno bende ote mar Alwala Junior kantiere Dirubi Orphanage wacho ni may Dalmas rest in peace. Abura J. Kel wacho kanyo ni en tiere kodwa chenro wacho ni owuok Migori Awendo wacho ni tho mar Dalmas Otieno hewa mobuogo gi ahinya kaka Jomigori kendo wacho ni en kuyo ahinya ne oganda ma odak kono. En tho mabendo bira poya kinde mane oganda ok nyal geno Nyakorom Gajwang. Bende neno Brian Odhiambo wacho ni en tiere Komenya Siaya en bende riwore mana oganda e goyo mos. Sheila Iminza Okoth wacho ni owuok Migori mos ahinya ne Jorongo kod Migori duto kuom lal mar jatelo no. Vidato Chieng Wuod Game Karariu bende wacho kanyo ni sani koro tho mako piny wacho ni mos makenyre ne familia mar Dalmas. Kwa Mgajwang gen mana ote moko kuom otego ambaye donjo gi thoth kae oganda okuya ahinya nikech en gino motimore apoya nono ka ne onge ng'ama ne geno mos mar wadhi ne familia kachiel ganyuola jogo mabe jodak Marongo kar chimo dwaro Marongo kachiel gi kaunti ya Migori
duto Nyakorom Gajwang Musa Hinyane nindo mar Dalmas kaka pile Nyakorom Gajwang obro medo menyoni mathoth kutendre kod chenro ma ibiro ket kanyo kare ni winjo kanyo ka Governor ma Migori Dr. Chilo Yako nowacho ni koro ko oganda mondo rew lwedo mondo ne ni okowe e yo makare miyo wan bende waketo wang'wa mar miler kutendre kod chenro duto mabiro bedo ka Nyakorom Gajwang kutendre kod nindo mar jatelo no Otieno makawuono no mi mana kaka weche no chakore kaka mano wasingo ng'ioni achiel kachiel mar nyisi kaka weche bro bedo mana e Ramogi TV. Loti mona ni weche gichopo ne makare wagodo mkamano kumketi Ramogi TV kinde duto Nyakorom Gajwang wasebedo kayo ngi jaloko Otieno director marwa Alex Obado nen makare nyinga Lydia Okeyo.